En juma mamathoth osetimore ka ahinya e ndalo ariyo mabende osekalo. En kaluwore koda ringre mag nyidendi mabende ikwanyo e Kware e kar dak ma Pipeline Nairobi mabende nochakore odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono bende wede kod osiepe ochopo City Mortuary kanyakla kode Kware makamano mondo ging'iyane ka bende ginyalo yudo joge magiwacho ni ne olal. Penjo maduong' en ni nek ni oagi kanye. Duoko mabende jo Kenya rito nyaka sani kwa kuom piny owacho ka bende jatend piny Kenya bendo lose wachno kowacho ni mondo obila okas timo nonro kendo chiw duoko makare e wi nek machalo koda mano. Kopogore koda weche makamano kawuono e chenrowa mar mine wacho wantiere koda twak mabende wang'iyo gik mosebedo katimore e pacho ka ahinya wach mabende nenore ni sirkal dhi bed ni winjo duond jopiny. Mano twak mabende wadhi bedo godo bang'e kendie e chenro ni mar mine wacho. Weche mawamiyo pek gin magi. 5 additional bags that have been picked up. It's not been verified yet, so we have to wait for the confirmation. Ringre mamoko abich ochako yud kawuono e Kware e kar dak ma Pipeline Nairobi. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikisha kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote. Jatend piny William Ruto oyie mar loso sirkal madhi dewo ji duto e pacho ka maonge akweda mora mora. Ne gikete chama to ng'ano dagi chulo pes chama. Koro pes chama ni ne ging'ado pes ng'ani to mondo dog ne gimiye to ng'ano dagi kawo. Mowach ni nyaka ne giwang'i. Mano momiyo ng'ano nego chiega. Anyuola mar miyo mano wang' e ot kod nyithinde Kisumu lero ni ywaruok e wi omenda ema nomiyo owang' joge. Iluwo wechegi kokalo e mbui mago mag YouTube kanyakla kod Facebook Ramogi TV Kenya. Machiegni e wechegi mago imore nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Gisani en obila ma Nairobi no yudore kama tek tok rowere kachiel gi jopiny ka dak ma Kware chuno obila mondo yawa yanga ogurni 5 moting'o funde dhano manogol e bugo ma Kware. Dwaro makamae ne ochuno obila mondo yaw iro malungo wang' kata ba iro malungo wang' mar keyo jopiny mabende ne bare kodgi. Kaka jafao marwa Eric Owenga lero, oganda chich ni ringre moko pod odong' e bugo ka gisundo mondo adieri onyenre e lela. Odiochieng' mar ariyo, obila mag kwach kich jopiny gi jokedo ratich oganda ne ogoyo kambi kae mar neno ni ogunde adi ma ibiro kolo oko e bugo matut mar Kware ni. Ogundnigi ni golo e bugo moro bang' moro kendo giko ne ginyono 5. Gima podi mako dhok ni ogundnigi okoting'o mwandu mamoko to funde dhano mapodi okoyangore kaka ne owito ngimagi. Kaluwore kod apisas mane ongirore e chenro mar kolo gundnigi e bugo, thoth ringre kaachiel kod funde dhano ma osayo guniagi ne osetop mokalo. Jopiny mane omol alwora ni karomgi kendo ni gaya mar miyo obila tich mayot kendo mane ne oketo tich matek miwuoro kinde duto. Kinde duto jopiny ne sundo obila mondo yaw gunde mane osegol e bugo mar yanga dieri mantie. Gino mane obila ok nyal timo e alwora ni. Pi ne ohingo mogo godhiambo bang' jopiny ma Kware fwenyo ne geche mag obila ne biro kawo gundnigi mobalo kod dwaro margi. Kae ne giketo hinga ne obila kendo ne ochuno obila mondo koro ochak rakre kodgi ka bayogi kod iro malungo wang'. Kinde rakruok makama ne oyudo ka obila ne osewito piny moko kuom ogunia mane oting'o funde dhano e pap to jopiny biro mapek. Kata kamano obila ne odhi nyime gi kuoyo iro. Dhawni ne medo tedre ka obila ringo to jopiny bayogi kod kite matamre gi nono. Kendo obila no chamo ng'wech ma okalo nyaka stesende obila ma Kware ma bende ni mana mita 300 kuwuok e bugo ma Kware. Liet pod medo tedre e lap ma Kware ka tok rowere ma kae ramo ni nyaka obila yaw ogundni mogol kawuono mar yang'o to jadi ma owito ngimagi kaluwore kod masira ma koch ma gie sani dhi nyime kaka Eric Owenga, Ramogi TV, Kware, Nairobi County. Jo Kenya pod nigi buo kod ich wang' kaluwore koda ringre nyidende mimedo kwanye Kware e kadak ma Pipeline Nairobi. Familia mar Josephine Mulonga Wino lero ni nyaka sani pok giyudo nyargi kata obedo ni gin ema giwacho ni Josephine oro nigi lek manomiyo ji ofwenyo ringre manowit e Kware no. En lek ma Paris Kea andika wacho ni noterogi e bugo mane giyude ringre achiel manotwe gunia. Josephine aliniletea ndoto, nilimwona alikuja kwangu. Alipokuja kwangu akanielezea akasema
Akaniambia, Paris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na unawaambia story yangu kunihusu? Nikamwambia ni sikujua, singeweza kuongea juu ilikuwa ndoto. Akaniambia, akaanza kunichapa. Akanichapa. Thursday tena akakuja. Akasema, dadangu, mbona mmeniacha kwa baridi? Mimi mnajua nakaa kwa maji na nimedungwa visu kwa mapaja na kwa shingo. Muulize dadangu, hiyo mto mahali niko, hiyo mto iko na takataka hiyo mahali niko, munikujie pale. Lekno nokochopone kende, kajago moro bende norne lek momiyo gidhi kode nyaka kuma guniani nitiere. Nochunogi gichulo jende moko mondo donjo ng'i gima ne nie guniano. Wakaniambia, hapo unaona pale wanaume wako, hapo hivyo ndo nakaa. Sasa after hapo mimi kugeuka hivi nikapata kama hayuko. Gimwangi ni koro gin serious, maybe nyaminwa oken kuma save kech nyamin gimno wene kata nyathi chieng'no lal ka ng'ato gone sim nogoye nochwade lek kongiso ni bimonda ngisi kuma antie pika to kanyo kumuweya koyo chama. Kata bedni ne giyudo ringre moko mar nyamin gi ma Josephine to pok giyudo nyaka sani. Walikuwa washaenda already, wameconfirm kuna gunia, wakati walikata waliona gunia iko na mtu. So akaniambia tumeconfirm pale tukaona gunia iko na mtu lakini hatujui kama ni yeye. So kesho mkuje tufanye nini? Tuangalie. Ndio tulienda kuangalia, wakaanza tu kutoa mili lakini yetu bado tujapata. First session no chakrigo kinyaka saa 7 kama saa 8 to no gigolo ringre auchiel but okuna neno nyaminwa kanyo. Kasto the second lot session no chakre in the evening hours bende ringre adek no gol kanyo but sasa unfortunately walikata kikwane nyaka wadhi city mochari. Perez wacho ni nyamin gi ma Josephine ne onge ng'anyo, ko wacho ni ng'ato nogocho ne nowuog oko tarik 26 dwe mokalo kapok ginene nyaka kawuono. Toka tu ni kama kuna mtu alimpigia simu na tulikuwa tuko na yeye, akamwambia kuja hapa chini. Hapo ndo alimaliza akatoka na kaenda. City mochari wasedhi nyaka Kenyatta, wasedhi nyaka Mama Lucy pokwa yude, and that's why nwa decide mondo watimango wakao this process wachak manye kata koni pika ko gemo lekno. E sama familia mar Josephine medo manye, jokeni ratich oganda manochope chenro mar golo ringre odiochieng' mar 2 kawuono dwaro okas nonro ewi nekgo. Government must allow for a thorough investigation into these killings to uncover the truth behind these heinous acts and determine the identities of those dismembered and unidentified female. Gimedo kwayo jopiny kod obila magolo ringre mondo golgi maber moko ketho nonro moramora. When we come across the bodies, wherever you gather information, please do not interfere with them because it will affect the quality of the evidence and we need the evidence. Number 1, to identify who the person is. Number 2, in pursuit of justice. Kaluwore koda mano, jatend piny William Ruto singone sirkal dhi ruyo nonro ewi thoe mag kware kendo jomo yudo kod ketho mar nek makamano nyaka kawnegi okang' mager mar chik. Kano osekinde limbe mar kaunti ma Elgeyo Marakwet, Ruto lero ni osechiwo chik ne apisas mag okwach kich mondo non matut thoe makamago. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishia Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Enek machiele ni familia anyuola manyocha wito joge ang'wene masira mar mach tich ang'wen jumani e kadak Manyamasaria.
koro manyo ratiro mag jogigo. Masira makoro gilero ni omiyo midhiero ogore ne gi nyadiriyo kalore ni kata kar iko ringre 4 moting'o miyo kod nyithinde 3 onge. Kaka ripota moro Millicent Adhiambo leronwa, jaod miyo no wacho ni nolalo joge kalure koda ywaruok mar chama komedo ni achich osetemo diriyo koro mar nego jaode ka obila ne we thuolo gi rambun. Malit ne wongo Thomas Omondi Akech ma en jaod Eunice Omondi mane owang'e ot motho kod nyithindgi 3 e masira mar mach mane otimore e kar dak ma Nyamasaria. Picha mako ka piny otaro e kar kano ringre ma Jaramogi boma ma Kisumu kuma ne oduogoe mar neno ringre joge mosenindo. Kotenore kod masira no, Jaduong' Thomas oseo jopiny mosebedo ka fuong'o weche ma miriambo e wi nek mar joge kolero ni achich mane otimo tim makochno ne en jal manowinjore ng'ad buche tarik 27 dweni tok temo nego joge e safar 2 nikech gowi mane ong'ade e chama. Wiju wach moa kuoma kaka chuor Eunice Atieno Omondi. Ane chuore manonyuome okelo dhok dalagi. Gima ne chiega no ng'isa maber ni kelo shida kinde gi ng'at monege ni en wach mar chama. Ng'ano ne gikete chama to ng'ano dagi chulo pes chama. Koro pes chama ni ne ging'ado pes ng'ani to mudog ne gimiye to ng'ano dagi kawo. Mo wach ni nyaka ne giwang'i. Mano omiyo ng'ano nego chiega. Mae majukumu ng'ani nokawo moyudo ka onge e ot okunyo korot modonjo nyaka e ot. Mano mokwongo. Oyudo ka jaoda nindo nobeto but tho. Koro ka gigochona to no gik natimo nawe daringo mabiro manyo ng'ani mamiyo sirkal momako. Ka jogo osekawo ka sirkal osekawo ng'ani motero e sel oter ng'ani kot gimiyo ng'ani bond magano wuok oko. Bang' ng'ani wuok oko ng'ani ogolo onye ni mamani nyaka negi wang'e. Odiochieng' mar 2 obiro molon jaoda dhot kifunda 2 gi oko moolo petrol. Jo jirani nokonyo jaoda ni oneg mach. Chieng' ng'ama mondo jone ne onge gik poke mano wang'e ot. Ma ripot notero ka polis. Ma polis obiro mogo picha motimo gimoro amora. Kanyo polis action moro amora onge. Koda ka mogikni obiro dhura 12 ng'ano go kifunda achiel tung. Dhoda go kifunda 3 manyien te. Kokolo petrol. Kaka jirani go onge. Mo wang'o joga te ot. Tok ne ane mpango kan mpango makano mane tan chwore tan tie. Jaduong' Thomas Kionko koda chiedh nade omako koyango ni okia kuma ochom gi midhiero makoro gore ne rude nikech masira no oluore wi midhiero mar oula mane odare e lope mowe ko jote kanisa kod joge mamoko. Koro okia kuma odwa biro dhi ikoe ringre joge 4 go. Inyo kama lu gima tima onge nikech midhiero makora kale sani pino muko dala na mutieko majoga moko product e hospital mari AIC kanisa. Koro sani pinyo maka kata kama tere e joga gi mothogi dhana 4 te. Garama ni oinga koro akwayo sirkal gi ng'ama winja manyalo miya support. Ongi kaka nyalo konyo joga kaka nyalo bill mar hospital kaka nyalo yuro ot kaminya dhiki gie. Jaduong' Thomas kwayo bila mondo tim tijgi joge yud ratiro kendo kwayo kony mar sir e chulo omenda mar hospital mag joge 4 kamoting'o yawuote 3 ma jogni 21, 18 kod 12 kaachiel kod jaode ma jogni 45 makoro oninde kar kano ringre ma Jaramogi kuma ne obila oringo terogie tok masira. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuok e weche mag nek kod thoe eni jatend piny William Ruto wacho ni lokruok e sirkal mamalo ok nyal chak chor nyime kolando ni obiro riwo duond buche duto gi ageta mar loso sirkal mabiro nywako jo Kenya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni wuoyo sirkal ochiwo thuolo ne jatend piny mar yiero jotend migepe molony. Kano lose limbe mare kaunti ma Elgeyo Marakwet kamane oyange chenro mopogore mag dongruok, Ruto onyono kar tiende ni lokruogegi ok nyal rito. Jatend piny kata kamano golo siem ne ng'ata mabiro ketho mwandu kowacho ni Kenya en marwa waduto. Gin weche mosir kod jotelo ma Kenya Kwanza mabende noyuoro e romono.
Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikisha ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya, itupatie nafasi ya kupanua viwanda, hawa vijana wapate kazi. Itupatie nafasi ya kupanua kilimo ndio tuweze kuondoa njaa. Tunataka kuomba the rest of us who serve under you and the ones you shall pick also to show humility to the people of Kenya. Sisi tungetaka wale tutapatiwa nafasi tuongeleshe wa Kenya kwa heshima, tuwanyenyekee wa Kenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wa Kenya ndio matajiri wetu. Ogaimar Azimio Raila Odinga ochung kod dwaro mare mar bago twak kolero ni en twak mibiro ta kod jo Kenya giwuon. Kolose kaunti ma Kakamega eiko mar owadgi jalup jakom maduong' bura ma ODM Wycliffe Oparanya. Odinga owacho ni jo Kenya nonyiso ni ok giyiere kod od bura sirkal mamalo kanyakla kod bad sirkal mano mar doho. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto, ili kwenye people's dialogue, ati wa Kenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tukio na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Kome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo. Waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Jatend piny William Ruto ne ochoko chir kendo kao kang motegno mar wuoyo buch tend migepe mare moting'o osiepne mangita kod del josiasa manogwetawo e kombegi mag siasa mondo kaw lemo mag tend migepe kaachiel gi josiasa manowuok e ng'wech mar laro kombe mag siasa ka gin kod geno mar donjo e sirkal bang' Ruto kaw loch. Kata kamano, bang' jumbe adek mar auka mapek mar rowere mag Gen Z, Ruto nogo bade piny gi chuny mapek kendo chopo achiel kuom dwaro mag dito mag Gen Z mano mar ketho sirkal mare ewi weche mag mibadhi kod koso lony madwarore e telone migepe mag sirkal. Dibed ni okang' mar wuoyo buch tend migepe dhi hoyo chuny rowere mag Gen Z kendo miyo Ruto thuolo mar rieyo sirkal, kose Ruto pod nie bugo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachni. Tich ang'wen e kar sochiko mar odhiambo piny ne okwe kapidapi kendo rumbi mar kihonko ne okwako alwora mar kar jot maduong' mar jatend piny State House. Jofwambo, jopiny kod josiasa ne omako chunygi ka girito kod sironyo lendo ma jatend piny William Ruto ne dhi golo bang' rowere mag Gen Z yiengo sirkal mare mohewo yiengni mar piny. Kapok gweno omwonyo bando, dho ot mar apisi ma jatend piny ne oyawre kendo jatend piny ne owuok mar twak kod jo Kenya. Pek mar ondamo mane ogoyo ne nyiso pek mar midhiero mochome ka sura kod rangi mar sut mare ne ok nyis mor kata gima chiegni kod mor. Dakika 8 mar twak mare ne oyangore ni pi ohewo mogo. Jatend piny ne otero pacho jotend migepe mage nyaka Attorney General Justin Muturi. In line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect
all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Lendo makamano ne oido ji mathoth kod buok maduong' kaluwore ni thuolo mar ariyo e historia mar piny Kenya ma jatend piny oketho sirikal mare tok Mwai Kibaki ketho sirikal mare bang' ombulu mar paro mar higa mar 2005. Kata mana rowere mag Gen Z ne ong'eyo gi chunygi ma iye ni dwaro makamano en twenyo got kendo ne gigeno lokruok matin e ten migepe. Dibed ni okang' mar ketho buch ten migepe e yath madhi kweyo rem mag rowere mag Gen Z kendo golo yie ma jatend piny William Ruto e chuny nam ataro. No, the president did not satisfy any of our needs. Whatever he's done is basically follow the constitution. We did not need a press conference for him to do this. These are things which he should have been doing in his day-to-day running of the government. Jaod bura Masaboti Caleb Hamisi wacho ni jatend piny William Ruto osebedo ka winjo ywak mag jopiny makamano ni osebedo ka ochayo ywak mag jopiny. He has been listening. It's not that he's deaf. He has been listening to the people. He just decided to ignore. He just thought that he has all the wisdom in the world. Maybe he has lied to a section of the country in some point in his political life and managed to go away with it. But there's a new generation that is educated. You can't lie to them twice. And that's why they can decipher your lie even before you start lying. They see it. Duoko makamago kelo luoro ni to en ang'o ma jatend piny William Ruto nyalo timo eka okwe mirima mag rowere mag Gen Z kopogore kod ketho sirikal mare. Gin gima gidwaro gin jok ma joratiro mokwongo. To mar ariyo ng'eny gik gidwaro gin ni pend chik wuon mar Kenya mondo olu. Nikech en pen chik achiel no mawacho ni onego bed ni samiyiero jotend migepe matayo sirikal onego bed ni ineno wang' Kenya, onego bed ni ineno Masai kanyo, tineno Jaturkana, ineno Jakos, ineno ng'at mowuok Jakikuyu mowuok Central, tineno Jaluo, tineno Jaluya. Mano pen chike mowacho, ok en vijana mowacho, to giyie gi wachno. To kata kaka wacho sura mar 6 mano pen chik to wasebet kwa penjre to yawa jatendwa ni en oyiere yera ng'ata yawa kata ni bet gi kes kata ni bet ni sekwelo kata ni timo nini to iyieri kaluwore gi siasa migoyo mane ema jo Gen Z wacho mano gidwaro. Paro mar Professor Alfred Omenya isiro lwedo kod Samuel Makore achiel kuom rowere mag Gen Z mawacho ni jatend piny William Ruto nyaka ta sirikal mare kaluwore kod pen chik kendo tieko mibadhi ma otimo nduoko e sirikal mare. Constitutionalism, corruption, and good governance. These are things which he does not even need people to be on the streets to address. The war on graft must be very, very severe. We have said, and I've said this time without number, that corruption is tantamount to genocide. Because the amount of money we lose, if you loot a child's food, you ensure that they will not make it to another day. If you loot Linda Mama, you ensure we could lose child to child mortality. If you loot money that belongs to education, you're robbing a whole generation of the future. If you follow the Constitution, we solve a lot of your problems, such as the extra-constitutionals, the contra-constitutional positions like Office of the Prime Cabinet Secretary. The president must come publicly in a national television, and it could be today, and he must say, my good people, I've been lying to you all along. Please forgive me. The first thing you should do, because if you don't apologize for being a liar, the next thing you are going to say, nobody's going to take it seriously. Kopogore gi luwo katiba, Professor Omenya, Caleb Hamisi, kod Samuel Makore ogolo siem ne jatend piny William Ruto ni onyalo yudore e bugo matut kendo poni obiro gwelo ji maonge kod lony kaachiel kod bidhruok e tend migepe mare manyien. Sama ker bolando jotend migepe, gima botimre en ni jo Gen Z go bokelo rekod mar ng'ato ka ng'ato to kapo ni nitie jokwoyo ma bodonjo kanyo kapo nitie jomibadhi ma bodonjo kanyo
pod shida ni birumo nikech kaka wacho chande jo Gen Z gin ka ng'iye gineno ni piny osetop pogruok matino miloso ok bi konyo gin ka ng'iyo onego bed ni jatend piny wetich onego bed ni od bura iketo oko mondo jodo odoge yiero mondo giyier jok ma giparo ni nyalo tiyo maber kochakre ker wuon nyaka jo MCA piny koni. He must also rein into PSS so that we have only competent PSS remaining, the rest they go home. Then he goes to the directors generals of parastatos, they go home. And what do you need? We need only not more than 14 ministries. There are ministries that can be merged. Ministry of Foreign Affairs can be merged with Ministry of East Africa. And the ministry, this diaspora, Jew diaspora states, that's one ministry. The implementation of the Constitution, Chapter 6, where it talks about leadership and integrity. Ensure the people who are holding office are people who are of good conduct and good standing in society. People who do not have outstanding cases, they have not, they do not have questionable wealth profiles. Giduola chiel, giwacho ni chugo piny owacho mar Barua Bar ok dhi tieko midhiero mokwako sirikal mare ka ok otayo piny Kenya kaluwore kod katiba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipodno mar Chris Owino bende mate koro terowa e yueyo wa mokwongo kuma bende wantiere koda wendo wa mar mine wacho studio wa Kisumu ikore kanyo mana bende wadhi bedo koda twak kode bang' kinde machok mano kanyero Millicent Otieno wadhi bedo kode kod twak kaluwore koda ni bende sirikal winjo duond jopiny bose winjo duond jopiny kapok wadhi e twak no. Margaret Jemie wacho ni wuoro gima ng'atno timo ne nyawadgi Nyasaye e jachudo agoyo ne anyuola mowito jogi mos mano Felix Ogumbo ka Oluoch John from Kanyidoto Mariwa. Ramogi TV mol mayom ikwa sirikal mondo ongi follow up kaka nyithindo this school gokinyi especially day school. Ero kama na inya kuom Otieno iro omolo wuod nyakuoyo kantiere Asembo Got Bondo Jael Ramogi chopo no maler kabisa isedonjo kama kawaida to kamor koda nek ma pipeline Nairobi en lit kuom lit Kenya nigi hawi mar bedo gi janabi mar Nyasaye wacho ni en mana ruoth mondo koro okony ji. Maureen Samuel kaniredha kendo sani iwacho na bari donjonwa maber kabisa ero kama na inya kuom otego eko duto to wadhi mana yueyo wa machok ka waduogo to wadonje chenro marwa mar mine wacho kikidhi mabor. Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwara Mogeji wangu kocha pungeso kama india ni Saturday sangu eno tieno wakelo ni chendo mamit kabisa milugo ni thum dagumon TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana Wanti ne koda gimlo ngoni adek maliet in short tatu Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta wanti le koda jofumo gi kayo hello wanti le koda MC move your body go vibrate fire girl turn around Chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Thum Dagumon pull it over pull it over pull it Machiegni kendo atimo mos machiegni kendo lokroge mopogore osebedo katimore e piny owacho e juma chiela mokadho mano kaluwore koda ng'anyo mag rowere mag Gen Z pacho kae. Tok jumbe adek mag ng'anyo chalo ni wach nosaso jatend piny mokwongo wito oko paro mar chik mar omenda mano nyuolo ng'anyo duto. Kata kamano ka ng'anyo medore oduogo wuoyo sirkande kandalo machuok bang'e to gai mar obila Japhet Koome ogwetao. Dibendi gikone koro sirkal winjo dwach jopiny koso en mana weche mag siasa mae wach ma okolo kawuone chenro mar mine wacho kauntiere koda jakedne ratich oganda Millicent Otieno mano mar local capacities for peace Kenya kentiere e studio wa ma Kisumu. Imore Millicent dinade? Oirimore ahinya Jael adhi maber amoso jowinjo wabe duto. Erokamano ahinya Millicent ta bende wamor mar bedo kodwa odhiambo makawuono e chenro ni. Penjo maduong' ma bende ji dibed ni penjo en ni to bende piny owacho sirikal winjo mano kaluwore koda gik ma bende osetimore e jumbe mokalo. Sirikal winjo adier koso gin mana weche mag siasa? Chutho to wanyalo wacho ni gima rawere osetimo en wach mipuoyo ahinya. Mokwongo kata kapok wadhi e weche mipuoyogo adwa goyo mos kendo wakuyo ahinya gi jonyuol molalo nyithindgi mano yud kware to kata moko ma bende no osetho mbele kanyo ka gigore ne ratiro mar chike mondo loki kendo ka gigore ne piny ni mondo piny obed maber. Chutho goruok mane gigore kendo wuok mane giwuok ma gidhi mondo duondgi owinji omiyo lokruok gi obiro. Kaka iwacho no ker nogolo chik maniluongo ni finance bill no nyocha wite oko manyiso ni gino nomake mafuanda mochune nyaka koro otim kaka jo Gen Z ne wacho. Mar ariyo wachako waneno ka Inspector General bende gini nochune. Wanyalo wacho ni iwinjo duol lakini poko chopo kare. Ochalo bur ma poko chiek lakini iwinjo ka samoro oili. Anda wach ni
chutho osechako chiko ite lakini ok dwa wach ni owinjo jopiny te gik miwacho te. Kata kamano ochiko ite kendo osechako timo gik moko. Ne waneno kata ka cabinet be nobedo dissolve. Omiyo mano en ranyisi maber kendo mano nyiso ni rawere madhi mbele gi lweny ni wamedo mana sirogi, wan kaka mine wachung' kodgi, wamedo mana sirogi, gimed mana choro duondgi nikech duondgi no e duondwa. Millicent wacho kanyo ni ochiko ite to winjo to pok ochopo kare, mano dwach jopiny chopo kare, koro nyiso nang'o nikech jomoko bonene ni gik mosetimo kanyo mago moko kuom gi ng'eni gin gigo ma bende Gen Z gi ne dwaro ni mondo timre. Ang'o kendo mowinjo bed ni omedo timo kaka jatend piny? Adiera kwang'iyo gigo monego bed ni timo, nitiere moko chuno nyaka kori luongo oganda ni ubet piny nikech en ker kendo en jatelo to wan gi pend chike makonyo tayo piny. Ni neno kaka kawuono nowuoyo kowacho ni koro dwa keto Kenya ma ji riwore, kia ni dwa pog ji e yo maratiro, kabila ka kabila, ng'ato ka ng'ato nyaka bede sirikal. Mago gik moko nego bed ni go e mbaka. Ne en jatelo, en mano gima no chunga gokinyi to en gima osewach ni gima kama obet kata gi jombetre moko to obet kata gi joge moko machiegni to okawo nyaka weche ma jo Gen Z ne wachogi. Donge nito waneno kodhi kata mana e X space, donge kuonde go donge ji notemo fuono ne weche. Nitiere weche moko makoro go e mbaka landa. Emomiyo wacho no chiko ite to winjo lakini moko ok donji. Koro chuno ni nyaka kwa neno koro tim nyaka luwach. Ka ena wach matimo koluwo to wang'e ni jo Gen Z kaachiel gi jo Kenya be osewacho ni jogi oseketo singo mang'eny chakre jatelo ne bedi kendo miriambo osebede iye mang'eny. Koro wanyalo neno ranyisi no winjo to okwan gadieri no dhi timo. Kanye makoro weche nitie. Inkech kanyo bende awinjo kiwuoyo weche mag twak kiwacho ni okochuno mondo orit weche mag twak gi. Gigi duto te awinjo ka jomoko wacho ni gin gik mantiere katiba mowinjo mana ni okete tim. Ting'e ni twak ni bende iwachore ni owinjo bende ochako juma manyien. Ka bende kinde ma ne waloso kodi wacho ni twak dhi nyime, en gima dhi nyime, to jomoko bende wacho ni ok owinjo twak bende otimre. Jael twak dhi nyime. Jo Kenya wuoyo, ok Gen Z kende. Wan wawacho ni wasiro Gen Z nikech gima gitimo no en tim ma piny te obuok godo nikech ne ji ok ne par ni nyalo timre kamano. To kano oket pend chike mag Kenya to ne giketo clause moro magiwacho ni public participation odhi mbele mane twak. Kendo en gima ok onego chungi. Iwache e kor ndara, iwache e mbui, ji wuoyo ji go mbaka. Jotelo chiko itgi, jotelo go gin be giwuoyo giwegi. Aparo ni gima ji kwedo en twak moro ma ji biro to ji matino bete mesa kaito ginyiso wa ni ung'eni ne wacho kama wan koro wadwa notim kama kaito gipogore gik ma gipogore kaito gik ma giwacho ni gidwa timo go ok tim. Ji ol to kata Gen Z be wacho ni ripode adi ma ji osebet piny ni ji twak to onge gimitimo. Donge ne waketo kata mana ginene njonjo akiwim report, nitiere ripode mang'eny kata mana Kenya National Dialogue report, ena report jigo mbaka to gigo ok dhi mbele. Emomiyo ji ne wacho ni kapono ni twak nyalo bete, nitiere gik moko ma ji nyalo twake kata jotelo nyalo bete gachiel kod jopiny, to nitiere moko mitimo atima nikech chikego nitiere, onge gimomono gitimo. Mane pogruok manitie. Millicent bende kendi wacho gimitemo wacho en wach mar public participation nikech be ka wang'iyo weche mag dodo osebedo ka chungo wanya paro chenro mar affordable housing ne giwacho no kotimne public participation maber. Wach mar shift bende nyoro do bende no ng'ado gichagi wuoyo wach mar public participation. En ni sirikal time to ok time yo maber koso ok time
kaka dwaro nikech ka waparo kaka mar finance bill ni ne wang'iyo kanyero gikawo jokanyo mopogore opogore mondo otwage wachni. Ne gikawo jokanyo mopogore opogore mondo otwage wachno mana kaka temo fuono no. Nitiere weche mang'eny makata ne wawinjo jatelo ma koro no gol Bwana Murkomen kane iwacho wach levi mar ndara. Nitiere kaka ne gino dhi hinyo jopiny nikech ni dhi med petrol. Ting'eni dine bed ni yawagi nyithindwa gi ok ochung' matek to gigi nyichi timo gi atimaga goko. Dong' waneno mar udi no. Donge jatelo timaga goko. Ni jopiny ywag ni yae gini hinyowa. To ichunowa gi ot nang'o to wan gi udi jomoko kuomwa. Tang'o momiyi ng'ado pesa na ni dwa chul godo ot ma an awuon ok bi konya. Tiyudo kiriyo gi ariya gi thuon. Koro riyo mani riyo gi thuon ni, ng'ato kose riyo gi thuon kata udugo nyisou ni dong' ne watwak gi jopiny. Ni ne waketo gini mondo ji ogoye mbaka. Wan kaka wanene wan gi rem mar udi. Omiyo kwa gero udi to wadhi kete nengo mapiny to koro jakenya ka jakenya gidhi bedo gi ot. To kata kamano nitie gik moko mopondo e wach udi midwa losgi. Maka ji temo penjo to ok gidwa fwenyo ni ok gidwa keta yanga. Emomiyo wawacho ni lweny madhi mbele ni kendo mbaka ma nyithindo gi oketo dhi mbele ni makoro oriwo jo Kenya te en mbaka manyaka dhi mbele en bur manyaka chiegi kor kibro biye mondo tutu no wuogi. Sani pod kor kochake. Omiyo wan pod wawacho mana ni giketa kinda kendo gik moko kaka gitemo fuon achiel kachiel ratiro mar rito ng'ato ka ng'ato. Mano en ratich ng'ato ka ng'ato e piny ni monyuol ni ngimani ok nyal kawa. Mago gik mok goe mbaka, mago gik mitimo nikech en ratiro. Mano ni kare. Millicent, gigi timore ahinya e sirikal mamalo. To ka wawe mano bende wasenene counties mamoko moneno rowere ka bende pod medo dhi piny ka gisundo ahinya governors jotele counties. Gidwaro mondo jotele counties go bende owuog oko ochiw ler gi kaka sirikal tayo kaka omendi tiyo godo. Ng'anyo ma bende waseneno Bomet, Kericho, Kanyakla kod Nandi. Ineno ni en gino ma bende koro sudo dhi nyaka counties e telo mamoko mag kor gwenge. Ma en wach monego goye sigalagala nikech en wach maber. Jotelo newe ni jopiny nindo to jopiny koro chiew. To gichiew nyaka kuonde ma jok moko ne paro ni jopiny ok nyal penjo mana ka kitemo fono waneno Nandi, waneno Kericho, kuonde mane ji wacho ni telo ni en marwa. To giduog giyudo ni kara gihinyore nikech sama idhi nyiewo mkati pesa mang'eny cha. Gibende pesa no ema ginyiewo godo mkati to giyudo ka gihinyre. Sama fertilizer ok otiyo maber kata gik moko ok otimre maber mangima nengo mar ngima odhi malo to gihinyore. To chutho ji noketo geno margi kuom weche mag county. To waseyudo ni sama ji oketo wang'e sirikal mamalo to kare county ka be weche dhiye marach. Nyo waneno kaka nyoji otimore gi Governor Sang Nandi ma ji ogone aga kokora ratiro ma ji owuok ji owacho ni onge giminyiso wa nikech gik miwacho nwago ok donji. Gima jopiny wacho en ma chutho kade ber to jotelo manie county gi marang'o ok ginyal bidhonwa wach mondo giwach ni pesa ni otiyo kama, gini otimre kama. Warango ngimagi. Chutho ne waneno kata mana Kericho be. Kata gik manochotimore Eldoret neno kisiemo wang' jotelo. Ni ang'o momiyo udak maber to wan wasandore. Nuwacho nubro kelo ndara to kukelo mokonyo ji. Nuwacho nubro ndiko watich ibro mi kata yudhe mondo chak kambi mondo giyude tenda mag sirikal to tenda umiyoru uwuon. Iyudo ka ji ywak kata mana Nandi ni winjo ka ji ywak ni kara ipogo tijni kara ipoge nang'o. Omiyo twak makoro dhi mbele kuonde mane waparo ni ji ok nyal wuok mondo dhi e ndara. En wach makoro medo wa mijing'o
kendo nyiso wani lain makoro Kenya okaoni en laini maber to chutho onego warange mondo kiko muomwa nikech ka kokono dhi makoro muomwa to nyalo bagowa to kata kamano governors jotelo kiwango mopogore opogore ok sirikal maduong' kende kata sirikal matindo gi to kata jok manie procurement to jok manie logistic ng'ato ka ng'ato nyaka koro rangre mondo penjre ni sama wang Gen Z oyawo buk kisomo nyingi ang ne yudi ni jakuo ma onego bed ni ikiro oko osibro yudi ni in ng'at matiyo gi pesa oganda e yo makare makelo dongruok mamiyo ji nyalo yie gi tiji koso. Erokamano ahinya Millicent. Sani giluonge ni en mosruok, ng'at ma giyudo kamano to gimoso kata giyoro ne mosa. To kawa tieko Millicent. Imoso gi. Kawa tieko mana mapiyo piyo waneno ringre ma bende ikwanyo kore kae. Osebed kisundo mondo ogai mar obila ogwetao ma bende ne otimo kamano ero. Mano oromo e ido ratiro. Ratiro jong'anyo mano make, ratiro jogo eko ma bende olal ratiro jogo ma bende ringre gi ikwanyo gi e kinde machalo koda ma. Mana mapiyo ka watieko dakika achiel. Mano okoromo da. Okoromo kata matin nikech kane wachni ochakore mar nyithindo inego ne ji ogo koko to ker no biro mokwedo ni Kenya National Human Rights okochiwo report makare. Kani wacho no negi ji mokalo ji 20 chako chore 23 to negi ng'anyo kendo negi gitimo sinani ka giwacho ni ji okonegi. Ing'eni ringre makori yudo gi kawuono ne wayudo ni ng'eny gi ne gin rawere manyiri nikech report manowuok ng'eny gi ne gin nyithindwa machuo to sani kori yudo kata kanyiri koro wakia ni adi manonegi to pandi jopiny ohum nono kendo jopiny wacho ni gini chal ni jogi notimo to en chal ka gima nopande. Okinyal wacho ni mae gima notimore Shakahola cha but chal ka gima ji ng'ur ni samoro obila kata mana nitiere jok moko mane oluongi mondo olal gi nyithindwa manyicho lal gi kato koro sani ringruok e mwadogwa yudo. Wawacho ni ya kata bed ni kome osewuok sirikal onego tije chon kan odong ni wacho ni sirikal bade boyo ka sirikal ni bade boyo tang'o mamone yudo jok mano oginene onego nyithindo gi nyocho waneno ka Gen Z miyo wanyaka nyinge nyaka jaodi nyaka ka koro nyithindo gi nyalo timo kamano to be ok gin nyithindo nicho ginyisowa ni gin jok madogo nikech moko kuom gi ni nyaka gimine gi nyithind gin be gin gi nyithindgi ka gin gi wegi ginyalo timo ginyalo oro nyaka jombetre mafwenyo weche gi ang'o mamono sirikal timo gi wan kaka jogo matemo siro ratich ng'ato ka ng'ato kendo ratich oganda wawacho ni sirikal owe wuondore. Nitiere moko maging'eyo giwuoga e lela mondo giwachnwa to magikia to gin gi mashin monego bed ni gitiyogo mondo gifweny ne jopiny mondo jonyuol ma nyithindgi olalgi oyud kwe. Nono to thogi ok bibedo kayiem nono. Ginyalo miyo piny dhi kamarach ka sirikal ok dwa timo yo ok dwa yudo yo minyalo fweny go gima notimore ne nyithindgi. Magi nyithindwa magi nyithi jo Kenya. Kata ng'ata achiel nokonego tho to koro githo. Omiyo wadwa ng'e nang'o miyo githo ng'amonego gi sirikal nyaka duok penjono. Mana ka kitieko kanyero ni sirikal bade lach sirikal ma bade lach no ero ochiw duoko mondo omi jo Kenya oyud duoko makare ewi gigo eko ma bende osebedo katimore. Millicent Wamor kinde duto mar bedo kodi kimiyo apachi ewi weche makagi kacha matimore pacho kero kamano maduong' mano ma bende ne wantiere godo e chenro ni mar mine wacho kikidhi mabor pod waduogo gi weche mamoko mago mag oimore.
I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit on my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini ntie kumakete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo riwruok mag weg ute thieth mag ji giwegi mano Rufa siro ng'eto mar doho mar wito oko wacho kumba mar thieth manyien mong'ere kaka SHIF mano onego chak tiyo chop tarik 1 dwe mar 10 higani. Riwruogno wacho ni kaber to sirkal onego ter mos chenro mar dar kowuok e NHIF kidhi e SHIF kaluwore ni NHIF pod nigi gowi mag ute thieth ka chochni mosebedo ka neno e chenro mar dar kendo koro kelo achiedh nade ne jotuo. Kaka Joyce Luor lero, jokanyogo bende koro ywak ni bedo ma onge jatend migawo mar thieth ochungo chenro moko mochuno mag thieth. Ndalo achiel kende bang' doho mamalo ng'ado ni okumba manyien mar thieth ne ok olosi kiluwo chike duto ma pachoka, riwruok mar weg ute thieth mag ji giwegi Rufa orwako ng'eto makamano ka giwacho ni sirikal koro onego dog chien kendo non matut lai mar dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF kidhi e SHIF. Kagiloso e magawa moro bore Nairobi, jokanyo mag riwruogno kotelnegi kod jakom margi Laktar Brian Lishenga wacho ni kaber to chenro mar dar kidhi e SHIF onego kaw thuolo mar higni 2. We think that the ruling by the court is a blessing in disguise because it allows the presidency and parliament some room. You don't have to force this. Take some steps back. Say, okay, in our view, the first clause is the transition has to be longer than 1 year. We need to give ourselves 2 years to do this transition, then do everything in a phased manner. We can start with the benefits. Bende giwacho ni komiti mane ochuog tarik 25 dwe mar 1 higani mondo ta chenro mar dar kowuok e NHIF nyaka SHIF, mathuolo mare onego rum e ndalo 10 mabiro, nyaka sani pok opedho lipot mora mora ewi kaka gisebedo ka gitiyo. We are concerned that this transition committee has utilized public money for a period of 6 months and has delivered nothing. Today, we do not know where the sector is going. There is nothing made public from this transition committee. Riwruogno wacho ni nikech chochni mosebedo ka neno e chenro mar dar kowuok e NHIF kidhi e SHIF, jotuo mathoth ahinya to mag kansa kod nyarogno koro ok nyal yudo thieth e sama owinjore nikech jogo masani tiyo ka NHIF nigi samuoyo mar tich. NHIF workers, because they don't know where they will go tomorrow, now they hardly do any work. You know, pre-authorizations are just pending. There's somebody in Kenya right now who wants surgery and has been waiting for a month. There's a kidney dialysis patient who's been waiting for dialysis. You can't miss dialysis. They have been waiting for pre-authorization for weeks. Why is this happening? Because we have a disorganized
rushed transition without structures. Okumba mar thieth mar NHIF bende giwacho ni nigi gowi mang'eny mar ute mag thieth, gino ma giwacho ni onego non matut kapok ochak tii kod chenro manyien mar thieth mag Shifa. Pesa mang'eny nitie NHIF. King'iyo kata 6.9 billion mane gikawo magikete e system, pesa ni pok ogol, omiyo osiptende mang'eny sandre nikech pesa ok nyal wuok. Weg ute thieth go mag ji giwegi bende ywak ni orak mar higa mar 2022-2024 mane gichwe kokgi kod okumba mar thieth mar NHIF ne orumo tarik 30 dwe mar 6 higani, to nyaka sani pok giketo kokgi orak manyien, ka bende nitiere ute thieth 140 ma nyaka sani pok omi orak nikech chochni ma pod nitiere e sekta mar thieth. Nitie osiptende mang'eny ma osekwayo contract to ok nyal migi contract nyaka sani. Gintie gi gik ma ginyalo thiethogo ji, nitie gik ma ginyalo timogo ji, osiptende oseger, joma timo nyaka thiedho nyaka kidney tetete, onge contract, omiyo gigi tetete bedo ma ok ti, wahinyo jo Kenya. To nikech jatend piny William Ruto ne okawo okang' mar riembe tich jotend migepe duto koriwo nyaka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, giwacho ni gik mathoth e sekta mar thieth sani koro ochung'. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jopur e kar pur mar Lower Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike kod jotelo mopogore mawuok e sub-county no dwaro mondo piny owacho tiek gedo mar kar pur ni ma bende onego ger kod omenda maromo bilion 4. Jojuma nigi mathoth. Gedo mar kar pur mar Lower Irrigation Scheme mane ochak higa mar 2012 masani pod thembo osebiro ka kelo penj mathoth malo duoko. E chakruok mar gedo mar kar pur ni malachne romo ekas 19,000 ma en higni 12 mokalo, piny owacho ne oketo tengo omenda maromo bilion 4 mar gero kar pur ni duto. Nyaka sani mana ekas maromo 4,500 kende ma ipure kothe mopogore opogore ma oting'o chele. Chandruok maduong' mwasebedo godo e skim no ni budget mane sirikal ondiko ni onego bed ni iloso go skim pok omiwa. Koro skim ringo kende to siro motegno monego bed ni wuok kuom sirikal mondo mi skim obed gima nyalo konyo jopiny, tanyalo wacho ni sirikande ipok okonyo. Yo ma osebed ka itiyogo kod omenda ma oket tenge mar gero kar purne osebiro ka kelo penjo mathoth ka oganda wacho ni gionge kod ler e yo momenda ni oseti godo. Pesa ma osebiro e skim ok gik 1.5 billion. Nikech pesa manokel mokwongo ne en milion 980 manokel mokwongo, to nokele kapok nabedo MP to notiyo marach. Koro bang' tiyo kode marach no wasebedo kwanwang'o mana ka milion 50 e higa. Maneja mar kampuni mar Lower Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni mana maromo omenda bilion 1.5 emosetigo e gero kar purni. Munga wacho ni piny owacho osechiwo rak ne kembe 3 ma bende kinde machuok dhi chako medo gero kar purni. Jaobono ma Nyatike to modegi wane osebedo ka okedo maneno ni oketi omenda tenge budget mar medo gero kar purni mar Lower Irrigation Scheme, kata kamano omenda ni koro ok chiw duto kod piny owacho. Budget ma higa ka higa wasebedo kwa keto pesa manyalo romo milion 250 mondo bi skim, to kogik sama ipogo pesa mondo bi skim to pesa no ok chopi. Manyiso ne samoro dole otere kama chielo. Dwe mar piny owacho eketo maino mar neno ni kar purni otiyo makare, iteno kod midhieche masani okwako kar purni. Nyaka sani nitie ji mathoth mane odar ka igero kar purni, kata kamano nyaka sani koro pok ochulgi, ka moko koro pango ute e sendano manyakweri kaachiel kod ageng'a. E kinde mar dweche 2 mokalo, tend bad migawo mar piny owacho mar National Irrigation Authority ne olani gi keto omenda tenge maromo milion 28 mar chulo jogo mane odar chudo monego giyudi e kinde mar 6 kaachiel dwe mar 7 mar higani. Kata kamano nyaka sani jogo mane odar wach ni pod gionge kod ler ka otende kod chudo ni. National Irrigation has already appropriated funds for compensation, around 28 million, to compensate the farmers who were not compensated previously. Kane dwaro milion 50 to pesa manyo osebedo ready en milion 28. Koro milion 28 no nyo osekete wi jok manyalo nwang'e
kato bang'e no koro wang'e jomodong' mondo wachako manyne gi pesa kendo. Listi mag jogo ma onego yud chudone kaachiel kod omenda monego giyudi bende lerne koro onge. Dwaro nitiere mondo piny owacho malo kod mano mar kaunti koro ti machiegni mar bero kar pur malo wa Kuja Irrigation Scheme e subkono Manyatike. Fanya kazi na vikundi vya wakulima hapa, kuwapatia vifaa, kuwapatia equipment. Kwa mfano hivi karibuni tunaenda kuwaletea threshers ambazo zitatumika kwa upande wa kuthresh mchele. Temo engage gi the National Irrigation Board ma wagike level ma wasefwenyo ni nitie some development partners manigi interest magimanyo chungo gi en issue mar compensation. Kar pur ni kinde mani chako gere e higni 12 mokalo ne okelo geno kuom oganda mathoth, ne odhi tieko nok mar chiemo mospiro kakwako gwego mag Nyatike. Kata kamano nyaka sani lekni koro pok ochopo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagwabal manyar Kenya madhi chung'ne Kenya e Olympic Maria Branlena nodhi nyime gi orako mare boma ma Miramas kogeto kelo midila ne Kenya koke tuke mag Olympics. Maria en achiel kuom jogwabal ariyo modhi Paris kowuok piny ka. Kenya okosebedo ka timo maber e tuke mag abal e Olympic mokalo. Kata kamano Maria wacho ni rang'eny magisetime orako higani ni malo kendo nyalo miyo gi thuolo maber mar yudo midila. Gibiro donjo Paris juma manyien. Problem. Yeah, okay, good. We don't need it today. It was good. I just did a bit of easy swimming just to, get back into swimming and get kind of acclimatized to being here and stuff. So I look forward to next week where I go more into my training. I'd say it's a different competing pool in most areas, but it's the same thing. Swimming is swimming wherever you do it. It's one sport, just different areas of doing it, different country and place. Team mar Spain otimo orako mogik kawuono motelo ne final mar laro kombe mar Euro madhi bedo kiny e kindgi kod England. Mai bende en odiechieng' ma johera mag adhula ma Spain ohingo nyasi mar nyuol mar jatukgi matinie mogik mano Lamine Yamal manorwako higni 17 kawuono. Final ma kiny biro go e boma ma Berlin. Lamine jatugo moketo historia kaka jatugo matinie mogik moseloyo gonde tuke mag Euro. Komachielo jatugo